Ramogi TV. Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omollo chako ayanga chenro mar chiwo tiegruok ne komishonas mag gwenge kaachiel kod komishonas mag county kar tiegruok mar Kenya School of Government alwora ma Lower Kebete man Nairobi kaendi. Omollo ne olero ni sirikal koro ikore mar kelo lokruok ne apisas mag sirikal mar neno ni chenro mag piny owacho ochopo kare. Nolero ni apisas go nyaka ne ni tudruok mora mora gi jopiny bedo kod weche mogen kaachiel kod winjruok maber. The government is focused towards ensuring a visible change in gaos, and as such it is imperative that we empower our officers with the tools and insights they need to excel in their roles, to capacitate our officers to offer effective, efficient and responsive services. We have to ensure that every interaction with Mwananchi is marked by timeliness, credible information, and a genuine understanding to the needs and concerns of the respective individuals. The motivation for this program is also grounded on the fact that the government has been reorganized and there are renewed ways of doing things.